ok dhi chopo. Adwaro karanga ne county ma Migori Rivers Guru kara duogi list bino sedo. Gino medo kar kanyo maka makiwie kanyo. Kangan iri CPA Ogutu. Mae ang'eni yang obed machiegni ahinya gino ma CPA Julia bende wacho kar kae. En medruok maromo 0.335, mano 0.35%, mano kirango medruok e wechegi mago mag target mano mar revenue ma KRA geno ni bedo kanyo kochoko iko omenda mabiro. To nitiere budget bende mar Tr4.35 auchiel kama nitiere kar kae. Medruok mano mar target kod budget manyien kama nitiere kar kae. Tiende nang'o? Idhi med kao la oko gope dhi medore mondo miyo ne ni budget ochopo makare koso dhi chalo nade. En medruok mochopo kata tamala achiel. Erokamano ahinya Cleo, ing'eni kwada ng'iyo weche gi yo matut, wang'ii ane independent offices gima ne giwacho. The Auditor General nyocha oseappear before National Assembly manyocha okelo pache. Nocho nyisowa what are the reservations ma en go in terms of the revenue targets ma KRA oketo. Nyo awinjo ka Office of the Control of Budget mobedo led by Dr. Margaret Nyakangu be owacho pache in terms of the unrealistic revenue targets ma sirikal oseketo. En adieri ni seche midwa dhi mbele, if you want to analyze the future, ing'iyo machien kama iaye, ting'iyo the present year and analyze the future. We wang'i ane nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza ni kao loch in August 2022. The first budget manyalo wacho margi en 2022-2023. 2022-2023 ne nitiega ordinary revenue target of about 2.2 trillion. Ne ok gimite, ne gi around 2.1 trillion. Almost 100 billion ne en shortfall in terms of revenue. Kane higa next mane en 2024-2025 mane gin gi around ordinary target revenue of about 2.5 trillion, ne gichok around 2.3 something trillion, around almost 170 billion ne ok en target mobedo met. But even the budget masani wa implement sani ma 2024-2025 ne waseneno ka revenue shortfall ni malach. Manyiso ni as much as ni sirikal dwa kelo keto revenue targets magi obed malo, to our past history has not been promising. Manyiso ni onego gitim moloyo gi analyze ng'eni for the kuom higni abich en higa achiel kende ma KRA ose supersede the revenue target mare. Omiyo seche mwaketo budget estimate marwa, we should always know ni 4 out of 5 is almost 80%. Manyiso ni a greater percentage marwa ok wasebedo kwa commit revenue targets magwa. Ok onego wabed unrealistic in terms of revenue targets nikech mano biro mana broaden the fiscal deficit. Manyiso ni ka pesa cha otamwa chulo pod wadhi yudo yore mwanyalo kao go ola either from the domestic market kata from the foreign market. Kora anatemo wacho ni the budget kako bedo structure sani to gi the deficit mare, the revenue targets magiketo ne KRA, even with the austerity measures magidwa temo in terms of amending the tax administration, pod okan gichir nigi realize that get nikech of history and data mosebedo, nikech of the past ok gisebedo ka gimi target no. Erokamano Clem. Agone erokamano ahinya. Kapok awuok iri CPA Ogutu, ayud wach mari mogik. To ahinya kiloso kuom jopiny mapono osechako wache sani reject not amend to pok gisome. Mano finance bill madhi bedo kar kan, madhi bedo ka sero budget mano ma higa ni kod higa manyien kata iko omenda mabiro. Kamano ka imedo gi wach mari mogik. Ana nyalo wacho ni the finance bill ma higa ni it's a little bit lenient than the finance bill mokadho ma higa cha. The only thing en the changes in the tax regime mage in terms of no wacho ni ok gidhi medo ushuru, lakini kaka gitimo changes moko nitiere gik mang'eny mane gipande iye. Manyiso ni seche ma nigolo gimoro from zero rate ticket exempt, itemo ng'ato wacho ni ok onyal claim the VAT input mage. Plus other things apart from the employed sector, nitiere jowa ma ondiki e sector magitemo mondo me at least at the end of it kik gibed gi ng'ur mang'eny.
kagi wecho ne gi padiem mar gi threshold of 2,000 gimedo to 10,000 iwinjo. Koro and then in terms of the housing levy kaka ne gin structure of gross koro sani on basic. Koro manyiso ni the employed sector to ne gitemo kabisa mondo mi kik bed ni ng'anyo kuomgi kabisa. But the overall aspect mar finance bill as currently structure koko beda dead. Then pod okodhi konyo japiny. There are amendments. Me as an individual, I will propose instead of rejecting it fully, nikech ni kendo wachako wadhi e doho kendo wachako bedo gi tag of war, the areas ma waparo ni riche iye, including accessing personal data mag ng'ato to kipenje. Those are the areas ma nyaka waket in place. Nyaka wang'e ni seche mwang'iyo one wing mar in terms of revenue mobilization, nyaka wang'e kaka pesa ni tiyo, nyaka wamari the two. Kok wamari the two, to onge kamwa bro dhiye kaka oganda mag jo Kenya. So me, my final word is amen, do not reject.